George Bati Dadikul machiegni. Jodak Seka koro ni kod mor tok yang chenro mar pi maromo milion 11 moyang kod piny owacho mar Japan. Chenro ma oketi Seka Mixed Secondary School oyuore kod gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ma orwako jambetre mar piny Japan Ken Okaniwa. Owinjane kaka chenro no dhi nyime nyaka Ramogi e weche ma koro iwacho e yengo kata yawa yanga chenro mar pi e gwenge makono. Nitie bill mar stima ma pok ochul kae no oseng'isa. Mamiyo samoro ng'ado stima ni samoro be no ng'ade kata maka welo bire kwa winje ka koro wawacho ni waringane wane kako dhi tiyo. Mano be tich moko wabitiyo Homa Bay ka. Koro kawuono abro keto 70,000 mondo chul go bill mar stima mantie. To katupamo matek ok achaka chule kendo. Nikech ing'eyo there is something called sustainability. Something called what? Sustainability. Koro nosewachi ni nitie kiosk midiket kocha, kiosk machielo idiket oko kucho mondo jopiny be oyud pi e yo makare. Lakini onge pi mar nono jothurwa. Pi mar nono timore nade? Onge. Kata jopiny katu yuagi katu ginene. Kukawe nono, tubokawe dweche 3 to lore. To kigolo gimoro matin kata obed matin machalo nade. To kiny kibiro to pod ibro yude kotimore nade? Kodhi mbele. Koro wakawe nono koso wachul gimoro matin. Wachulu gimoro matin mondo kiny kwa duogo to ayud pi. Magi awacho gi dholuo nikech ok adwa ni wendo timre nade. Kaluwore gi depend. Kaluwore gagowa gi depend. Nikech ing'eni ka wan gi weche wa mwaloso e yot to waloso kiwat. Koro jopiny adwa ni wawinjre uru. Kata koket pi e kiosk onge pi madhi bedo nono. Nikech pump no nyaka obed maintained. Odhi bedo maintained nang'o? Chlorine miolo no nyaka ng'iewe, idhi ng'iewe nang'o? Stima kata kobed no tin ni wan gi solar, stima no nyaka chule, idhi chule nang'o? Solar no nyaka lose, idhi lose nang'o? So I want us to agree. Ni whatever the case, we must have something, chip in something small, mondo we can maintain. Ambassador, what I'm saying is everybody has a role to contribute something, and Governor Otuoma, contribute something small so that we can be able to maintain this project and get ahead with it in a way that it can work. But if people pay something, that money must be properly utilized.